Dhako keta nanyiewo mogo, anyiewo mogo. Oketa pile pile dakika matin biye gi mogo, kal gi mogo kanyo. Ni jirani kobiro i ot to osejowonu mogo. Yawa, natimra nadi moka, moka. Mama no tugo gi mogo, tugo gi mogo, tugo gi mogo. Bwana dhako moro nakende e ot ku. Dhako no tugo gi moka gi jirani. Dhako no mogo mogo. Ojowo mogo to Yi. Andu polo ipo aduda. Pesa mia. Era piny. Ndiki ode. Idonjo odno. Ichap mogo modong' kanyo matisno. Kendo chap mogo. Ikelna. We are bondi. Iso. Kendo iwacho no chap mogo, ochap mogo nadi? Adwaro lemoni le alam mar wuoro madonjo e chunyi kaka in. Awinji. Kod odi. Gi mama cha kang' odok kocha to onyisi ni arego mogo maromo kama kawuono akeloni. Kar rego mogo kanyo koro konyalo rego mogo. Koro lem. Lem odhi obe odhi oregie mogo. Aduda. Pesa mia. Handus polo dipoms. Gweth nyathini kod ode. Pastor ibiro podho, lem alema mos. Mogo mineno gi kwayo no. Gikel mogo no oda. Mogo kaka ikelo mogo no oda, ruoth onosim. Pastor we are mondi. Mondo alos mogo ni e chuny lunch kod omena ma wang'e leyo. We are mondi pastor. Ere kaka ikelo mogo dilos go omena ma chunye ler. Pastor wi ber achiel. Miya mera. Kata walo. Kacha ka yude yude wang'e kanyo iluri nidwaro wang'o wach moko miwach. Pastor kendo ni pastor abro yini. Dhi kucha. Abro mera. Mani ibiro gi polo. Pastor polo kucha. Abro yini. Dhi wal kucha. Nyalo chwadi ngum marach. Ibiro pimo wiya kata ywago mogo. Okel mogo e odi. Nyalo chwadi ngum balaki mu. Ma pastor mofuwo manade.